Jotelo mag siasa pacho ka kuom mondo opar kendo keto mbele dwaro mar jopiny mondo odwok chien liet mar siasa pacho ka. Jodolo e kanisa mar Kopere e alwora mar Tulimani, Mboni kaunti ma Makwene wacho ni okang' mar loso kanyakla dwarore kendo manyo kony e tieko midhiero ma osebedo pacho ka kuom kinde. We need a national dialogue. A dialogue whereby it is not led by the political class, but let Kenyans lead it. And when you talk about dialogue, we are not talking about just some few people to go in a room and discuss about Kenyans. We need caucus in different levels of government, either in the county and the national government, so that we Kenyans can give our own views and dictate on what our country ought to be governed.